weche mamoko en ni dereva manyinge George Onyango Riako mitudo kod tho ma japuonjre achiel e sikund sekondari ma Chavakali e masira mar apaya manotimore tarik 1 dwe ni apaya ma Kisumu Kakamega kawuono nodonjne doho ma Kisumu. Achijno nosomne ketho 10 moting'o tho mar japuonjre achiel kod hinyruok mar mamoko 9 bang' kane nyamburko mar Easy Coach manoriembo noruombore piny. E nyim jang'ad bura e dohono Mawinam DK Mtai, Onyango notamore yie kethgo eko duto kendo noweye kod omenda rambun mar Sh500 kata omenda ching Sh100. Burano ibiro winy kendo tarik 25 ma dweni. Moko kuom jopuonjre maromo 23 manohinyore e masirano bende nyaka sani pok ondiko dhogi e wach burano. So Bwana George, nimeandika kwamba umekataa mashtaka yote na tutataja hii kesi tarehe 25 mwezi huu ili wakili aweze kupatiwa taarifa ya shahidi, alafu nitakupatia tarehe ya kusikizwa kwa kesi siku hiyo. Kwa sasa utawachiliwa kwa dhamana ya shilingi 1500 na mtu mmoja wa kukusimamia, ama ulipe pesa taslimu kotini cash bail shilingi 1200 ya. Nasikia? Okay, sawa. Okay.